Machigni magi koro gin nonro mar Oboke Okinyi masani kaka wantiere kano en madwe mar ang'wen ma achiel machiegni ahinya wawinja ni ndang'o mantiere oboke gi kiantiego oboke adek kaendi ma The Star, oboke ma The Daily Nation kod oboke noendo ma The Standard. Wach mani kae maduong' ahinya en mana wach mar rege gi BBI. Onge gima opogore. Bura manyo ng'adi nyoro manyo tieko wach mar BBI en mopong'o oboke gi te. Iyudo oboke moko kawe kata mana pages 10 magindike akoro itimo nonro matut, ing'iye, iloke gi bathe, ikete kama endi nyaka koro yud kaka entiere. Judges 7 mag Supreme Court kagin kodaka Philomena Mwilu, Small Njala, Isaac Lenaola, William Okonjo Kindungu, Ibrahim Mohammed kod Chief Justice Martha Koome magite gin jogo koma koro nitiere kanyo ka ng'ado burani. The Star wacho ni Uhuru Raila ni window to bring back BBI. Ma wach mantiere ko pod nitiere yo mar kelo kendo BBI. Paro ni koro be osedhi ahinya higni 2 kiwinjo wach ni endi e court en gima ng'eny okawo time mang'eny ma jo Kenya osiko dhi koni oduogi ber mar mondo mi koro otiekro kode mondo jo Kenya ong'e gigo kuma lich ahinya sani ma en ngima dhano kaka chiem onge, dhano kaka yud mogo onge, dhano kaka gimoro amora ok nyalre. Mane gima sani koro ne oket BBI ni oket tenge komondi mondo mi koro otel ne jo Kenya e weche mag miyogi mago eko magin nyalo e ngima. Keyboard address rallies in rural turf. Former Prime Minister Raila Odinga will on Friday kawuono ni endi attend burial of businessman Jackson Kibor. Kibor will be laid to rest at his home in Cabines, Uasin Gishu. The body was removed from Eldoret morgue on Thursday. Kibor died on March 16th at St. Luke Hospital in Eldoret after a long illness. Kawuono chairman mar Men's Conference iko ng'eni ji mang'eny dhi kunindo joma chuo nye itiyo kode maber ahinya kaka ng'ano endo manye nyiso manendo chung' mar joma chuo e yo motegno. Mano e wach mantie kore en BBI. Kidero says he'll be on the ballot after ODM hands Wanga ticket. Sani ndi koro kanyo seme Gladys Wanga otiko nendo mar governor ma Homa Bay. Kidero wacho ni en obro bedo e ombulu madwe mar 8 miyo Homa Bay nyaka ikre mar gone ombulu. Former Nairobi Governor Evans Kidero has protested after ODM handed the women representative Gladys Wanga direct ticket. ODM leader Raila Odinga directed that the nomination ticket be given to Wanga following consensus among eyeing Homa Bay governor, saying he was not among the people who were consulted for the consensus. Rather, I was not called to attend any meeting to discuss consensus for the gubernatorial seat, but I have just had that ticket has been issued. Kidero said he will be on the ballot on August 9th general elections. They are talking of issuing the ticket based on consensus. My views were not sought yet. I am also an aspirant who paid nomination fee. Why did they exclude me? He said. Kidero yuakani en noko luonge, noko gwele, noko nyise gimoro mara noko timne. Miwacho ni kane en consensus ni ji oyiere. Iyiero kanadi to bende no chulo pesane to kono luonge. Oma be dhi bedo gi tabu dhi chalo kaka Siaya to wang'ni siasa man tie Nyanza dhi chal gima ok dhi bedo siasa ma na magorega nikech kata kanya ng'iyo kata yugi mag Wanga ka mos record Gladys Wanga chunye nye ok mor. Jomoko be wacho ni Gladys Wanga tin ahinya mondo be ni koro yugi ma koro ne bedo jatende ta koro luwo yugi ka koro bende neno maber. Ing'eni ng'ama tin ahinya be ka koro telo ni samoro tich midhi tiyo kanye ndo koro bedo ni koro ok mit mage weche manitiere. Yugi bende ne nie ground motegno ahinya. Raila kawuono bro bedo e gwenge go mag Uasin Gishu kama obro bedo ka koro entiere liende Jackson Kibor bende ne go osiepne ahinya. Raila to get what's Mindy group moro Enge Magmontenyo ni Ushindi Kenya lobby said Raila will garner 65% of the region's votes, led by the chairman Alfred Wanyoike. The group supporting UDA
UDA party are now supporting Raila. Don't to boka na mara beri ama the star. Ruto nyesola niwe siku kilungo nyinga kamora mora medhie nyinga Ruto to Raila, spare me your rallies. DP has been lambasting ODM leader on every campaign platform, calling him mtu wa kitendawili. Endo kwa dhilo nyingi ji. Siasa. Kawa di nyime kaindia ngamenyen. Kibor's body taken home for burial with those. Magibechi makoro nitire Segole maneno bachimalichanya furious ODM aspirants in Nyali party primaries sani weche mag ODM gi ngenya hinya wach mar primaries otamo ODM ongenyal lose en gima thago wiji koni gi kocha. ODM has not preferred ward rep MP candidate, says Kachuodo. Rangwe MP aspirants say the rumors are meant to intimidate popular opponents. Magiweche mantie withdraw from race to avoid defeat. Obura tells Nyongo sani ndi koro Nyongo nyis mondo mikoro owogu mano endo former Kisumu Central MP Ken Obura once Anyang Nyongo to withdraw from governor's race. Obura asked Nyongo to follow its footsteps, who pulled out of former race. This, he said, will help Nyongo avoid defeating the primaries. Obura, however, said he was ready to face Nyongo should he insist. Former MP is being supported by Kisumu Senator Outa and former Speaker Onyango Law. He should out of the race. ODM settles on Ongera in Kisii women rep race. Sanindi Maragavana Koro of the women rep kendo. Wachimalicha hinya. Wiper walks the drop as primaries. Magiweche mentiere kanyo endo nuka indi Kitui Chal Sani. Kitui Chal and Kitui gubernatorial aspirants. If elections were held today, who would you vote as governor? Malombe, Mosila, Ngilu, Kiema, Mweke. Okoyot. Liverpool koro nyalo dhi malo mar English Premier League odicheni ndo makinyi kapo ni gelo team ndo mar Watford. Maendi kata kama neno sama bende koro City bro nitie gi game na on bende wabwede malo kanyo chuo 14 gaps for 14 points gap mano mio Liverpool sani koro en mana 1 point o mio odhi to the wire kapo ni Liverpool kinyo tugo maber moloyo to City koro nyaka bedo ka koro laoa bedo gi one game in hand. Reggae is dead. Daily Nation. Reggae otho. Reggae ngilo rengo. Reggae sani ndi koro banga nywang. Reggae oninde bade. Mane watchman tire kaindi a Daily Nation. In a surprisingly fair and even-handed decision, the Supreme Court rules Uhuru can't be sued while in office but had no business changing our constitution. Judges consigned the BBI bill to the same fate as the Dodo. As a consequence, shoot down the lower court's attempts to make it impossible to change the law and the rule that basic structure doctrine should just stay in India, not be brought here. Basic structure okanyalo wachi ni ndi pinje moko kende. The basic structure nyalo biro nyaka kaindi mano gi makoro bajaja so ko no wacho magi makoro nyingi mateka nikech koro wapil no keto ni tek moko nyalo katiba yo mora lakini Supreme Court wacho ni nitie kanyalo loke makoro ni ko Uhuru kunyalo chako chenro ni endi mondo mi obed ni en chendo koro bed no Uhuru gire no chake omiyo koro otho somane ruling gote gine ka ena mong'eny wach mi BBI ni ena mong'eny ma pod ena mana BBI. Rule against basic structure revives BBI backers dream. Mane wach mantiere basic structure no wach ni kakoro entiere nyiso ni koro inyalo chake kendo manyien kakoro kata an kata in dhana ochake e kabeto kapo ni Uhuru Kenyatta ni yeto tek. Judgment throws spanner in the works for coalition deal making. Sani koro kendi bedo nango ke joma ne loso coalition ng'eny paro okadho edhi bedo gi prime minister okacha. I still believe ni sani endi priority of, in fact, elections would be put aside. Pacha mondo mi jude chiemo skari kende sani kuru se nyono de nyono siling 200 kila chia
wadhi timre nade? Is anybody listening? Wajosomo gi jondiko ni kanyo king'iyo kandi koro lendo en lendo piny lich alinja. The young and the restless. There is no stopping these girls. They are ready to the giants and claim their space at the table of Kenyan politics. Maginyiri makoro wuok koro sani ni mochung' motegno madhilaro kombe magoe kumaga siasa. Mane wachimentiere kanyo kang'iyo kawuono ni FIFA Congress ratifies Kenya suspension. Adhula mar Kenya pod biro bedo ni gima ditime onge. Kaya ka komiti mano ket chande onge gima osetimo nyaka sani. Di koro loso mapiyo piyo mondo ng'e koro wadhi bedo nang'o e sechegi eki. Mane wach mantiere supreme blow to BBI. Mane kaka koro kete gi the standard. Tieni BBI no go onge wach kendo machung' kendo chako chung' kendo en wach ma orumo. En wach mantie kaka no ng'ado buche gi ng'eny ahinya en BBI. Ruto plotted to host Uhuru, says Muradhi. Mano koro Muradhi jakodo ke wacho mama ni dogolo Uhuru chande emana wacho medo mna bedo mang neno Oboke ni kawuono tija en mane ma mondo mi koro alwom ka gi kacha kase luomo to koro ini wuon kapo ni tiero momeno ka koro omi manuendo gombo in gi siso in gi dwaro tidhi ti inyiewo. Okawedhi mang'eny ahinya mopen Kenya wach mane waywago chang. Action Haaland dhi bedo maonge World Cup. Ayo ng'e ka endi bende ni joma kon tire ka gen logi Buffon Italy bok dhi bedo World Cup. En wach malich ahinya. Missing in action. Martin Odegaard bedo maonge Marco Verratti Kissie ntiere Oboke Edin Zeko Keita Patrick Chick kod Federico Chiesa Thomas Susak ntie Jean Oblak magite ginyo dhi bedo ka koro onge mano endo e wal sanini banga no choko yasaye ko yie ochako tim kendo kama ndi chieng' wuok tich esama bende koro kodo medo riure kanyakala achiel kaka oganda jo Kenya wadwaro mar mondo mi wang'e ne to koro ere kaka nengo mar mwandu ma ji tiyo kaka chak sukari mogo gik michamo pile nyalo bet negi mano ma ogore se wachindi kata chiel ibed ni onge gima timre kuom jone bende koro ne ng'ado bure wach ni endi to dibed ni kose jo Kenya oseyie mar mondo mi koro obeda ni koro gi kata tek kama endi to wahinyre to bed kamano. Mano e wach maduong' ne bende koro ng'iyo mingima utugre ne mane ywak ma jopiny nitiere godo.